1-on-1 Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. MC Omari Nash. Chino jemo nembele, chine mwaneno mbele mwayoko. Mwenye gingo, otamo wang mogo. Imosi Otuom Polo. Papo ketore. Chon kapona tinta winyo kama madhaona. Nidhaona wana. Pona tinta neno kama masiemo ya. Nini wewe. Poka donjeja wata neno kama masiemo ya. An poda dongo ta neno kama makono ya. Nyatina. Ya imonegi. Nyatina. Ya emone nyatina wedegi nyatina kiki donje de wang ni bewe ura mose molo the best jomangi mo la chogo udaero kakora donje jawata winyo ka baba kono ya adonjo anglata winyo ka mama kono ya winjo kama makono ya achako ko ajawata winjo kanera siemo ya anagoyo bul ta winjo kada na kono ya ana miel ta winjo kakwara kono ya nyatina we monege ajawa ukanyo rach nyatina yede kike donje dayo mena nyatina kiri donje de Mano MC Marinash chino jemo nembele. Mon gita ngeo en ngamo mako ya wanyako keta. Mon gita ngeo en ngamo mako ya wanyako keta. De gita ngeo en ngamo nyomo ya wanyako rochi. De gito richo en ngamo mako ya wanyako rochi. Onyalo nyepo ni kiparo ni oeri bange nyako lani. Wangni. Nyalo nyepo ni kiparo ni oeri bange nyako lani. Mani luero maki. Nyalo dagu uye po makabange toriembo MC Omari Nash. Ajawa miti kik matindo donge makete. Ajawa miti kik matindo donge makete. Ajawa tumwani. Ajawa tumwani. Right. It's called a Super Sato. Today tuko hapa na kijana mdogo ambaye ananisaidia kwa mtambo, anaita papati mwenyewe. Papati mwenyewe ndo leo ako kwa mitambo. Kawodo inafundi wangoa. Fundi wa mitambo. Ena mitambo no? Mitambo. Yare apadu uneno kijana mdogo neno kodongo kacha ma serious. Masani ko ngamose chako engineering ko koponi neno ka sound layer gimoro moro layer ngeni papati. Manu papati yako ndani. Alright, ngamose donjo kanyo endo gimikwa ikachicha endo ni inyalo timo. And subscribe to this YouTube channel if you've not. Then ensure that you turn on your notification bell so that anytime we are live, you can get to be notified. The person that is bringing for you the show, I'm called MC Omari Nash as usual. You can as well call me Omari Cheno Jemone Mbele Wan Chino Moneno Mbele Mwayoko or Omari Daku Yemi Ochore. A lot to be the gimamate. Today tuko na Otuom Polo. Ingeni nitie kaka kiwinjo kanga to woyo tingenga mawacho. Ingeni nitie Otuom Polo to gi Otuom Polo. Koro makelo en Otuom Polo. Waremba keno winjire mabe. Yo kanyero nyejo pesa nega zari. Otuom Polo zenega kaka pesa.
Right. Share this live if you've turned on. If you're watching, share this live. Oh, nyakora mogi. Kakoro wae kizungu mono ndekna aduoge dhulu maber kabisa koni nieti ma endi chenro mabiro nwa ngeso ka ngeso chakre sare wakelo jothumbewa wakelo artist magwa wakelo ng'ata me madwani obed promoted nikech wan promotion no e gima nonyuolone. Kawuono wan gi jago miluongo ni Otuom Polo. Otuom Polo, this is an artist kata entertainer. Onyalo timo gimoro moro, onyalo bedo jawer, onyalo bedo ng'ama fuolo to nyiero, onyalo bedo yani tekne dhano mor. Kata wach mane ni Omari lonjri duk, Otuom Polo wuoth duk, onyalo wuotho. Koro ng'ama osedonjo kanyo no endo bed koda wawinjane Otuom Polo. Meanwhile aneno ka papati parona kachicha oning'ona wang'e no mari jogo poko subscribe maber. Dhi kachicha endo e YouTube mar Papati official, subscribe ne. Abedo hosted gi Jeff Wenyatanga. Jo Kisumu jok moloro na simu sawa, but ando pod an Kisumu. Koro kiloro na simu no problem, but liko Kisumu. Wabed kachicha endo wawinjane koya kuom Otuom Polo. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Right. Wachako duogo wan ka endo manoma koro Otuom Polo mwenyewe jamo pongo kamera book. Kamera marate. Yawa. Jamo pongo kamera book. Mana kake wacho na nigi pesa iloso te yudoga. Otuom Polo karibu sana. Chenro marwa mar Super Sato and Saturday as usual wagene. Koro mokwongo adwane kaw thuolo ni ende mos jopiny. Okay, amoso johera mag Otuom Polo kaachiel kod johera mag Ajawa the world teni ukwe uru. Josiki to kik kaw mos. Josika onego kaw mos moloyo johera magwa. Gine magimiya wadhi mbele. Okay. Gini chakore johera maga wacho ni to josigo ba. Sibu koro we mabor be kik winj wachgi. Okay. Sigo ko we. Nyakora mogi karibu sana ng'ama osedonjo chenro ni ende kawuono wan gi Otuom Polo mwenyewe ma endi en jathum modwa winjane ni to ogo thumbe mage, samoro en jabenga, samoro jarumba, samoro ja gospel, to pok wang'eyo. Wadwa ng'eyo koya kuom Otuom Polo. Otuom Polo kwa chako kode nyingi iluongo ni ng'a. Koro nyingi manyingi. We nyingi Otuom Polo, but koro nyingi manyingi. Bas mondo mi ing'e ni pesa 1000 euro na. En nying miyudo kobiro ni bang' oro na 1k. En Kevin Otieno Koth. But kioro 10 bob to mane dhi mayudo Otuom Polo. Okay. Nyinga ma kioro 1k tiyudigo. Kevin Otieno Okoth Ademba. Bwana ng'adichwo bedo gi nyinga 4. Use ng'awe? Nyocho ng'awe ma pichon. Mano bang' ma Raila osekawo telo ni? Weche Raila gi kawo telo werigo nyingo osemedi. Otuom Polo, koro I dala di kaje? Okay, an Jakabondo Kadongo. Jakabondo Kadongo, jakorgi Freddy Jakomala kabisa. Mano Broma ndani. Mano Broma ni yor kabisa. Ndani ya nyumba. Ma in owadgi Fred. Koro wanya wacho ni ing'ama owadgi Fred. Ang'ama owadgi Fred e dala. Yes. Okay. Nyakora moge. Ma endi owadgi Fred. To wadwa ping'eyo ni to owadgi Fred ni. Embo timo tij Fred. Kusento en bonsa Fred nikech opong' marach. Koro babu. Yes. Debed ni in bonsa Fred kuso in go thum ka Fred. Omari Nash daher mar kono jopiny ni ok an bonsa Fred, an bonsa ne an. Okay, to koro itiyo tich mane field ni? Okay, field work ago thum. Thum magoyo en Wangla, Wangla rumba.
Ongla romba. Ongla to ko ongla romba. Onjina matin bwana. Onjina kapela moro matin. Kapela moro matin. Onja kata kidogi matin. Kene boyude. Ngiyene ka. Dong ng'e sida waka Omari. Okay. Onjiro matin bwana. Ane jopiny owinja neno ni to kaka wuoyi. Go. Yes. Ket negi e kori kanyo mondo giyudi. Abendo wuoyi nyako wetugo koda. Wera giwinji. Dhano wetimo wiya. Eti? Dhano wetimo wiya. Oh Belinda. Oh Belinda. Atukudu. Belinda. Dugu. Oh Belinda. Papa T miel kamano bwana, ibiro go kamera piny bwana. Papa T. Tenga Belinda. You tenga Belinda. Yura bene Belinda mama. Belinda. Yura Belinda. Papa T na timi nari makamera tuo nane bwana. Mia kamera matenda. Ai, chore mechigni kama. Aga miel, chore mechigni kama. Alungo bere nyano wetu. Semeji bere neno Belinda. Mano Otuom Polo. Kabisa. Otuom Polo. Aero corona ni Belinda mama. Mani golo kwa sauti rumba. Manu Sound City Studio sauti rumba kabisa. Awinjo choko moro gani. Arengo pangala ngo susu. We. Suaga. Omari pek maratari pek len. Wabiro. Omari agene ngato nya pareto Omari nimeti urwa kumogudu ni rabondo ba pesa. An pesa metima kama. Otherwise mani luongo ni Otuom Polo mwenyewe. Yudo kako ower kanyo no endo ower manoma kabisa. Wer ma serious, wer ma wer. Nitie wer. Ogi wer ma wer. Koro mano wer ma wer. Right. Isego thumbe adi mane YouTube kacha? Thumbe mane YouTube gina beach. Thumbe beach. Ma kisungu danjo ni 5 songs. 5 songs. That you sang and uploaded on YouTube. Yes. Baba, mia switch matin kakidonje thum. Kech thumne koro ingeni kok poni okikono wakona to kata nanyalo gombo karake history kaka jidonje thum. Ni donje thum ni nango. Okay, thum kana donje. Nadonje ka Imer. Katin kamer. Nadonje ka poda tin. Mana kaka ing'eyo history na mar thum en obor lakini anyalo brief ma quoted mondo mi wadhi mapiyo. Yes. Nan dala to basement ne gocho dala wa. Uma basement. Achiel poko med moro. The late yeah. Kinge my life to koro kang'eyo. No. The late na makata mbele awinjo. Koro the late ni endika ne gocho dala to nadhi alimo kanyo. To nikech ne miel donjo na Saidi. Bwana na miel ma sweat ma tim pite. Maka dok dala tagonyo lewni te awito nyaka number 1. Number 1 cloth in your body. Alwoko dak na chaka rwako maniu. Kinga chaka dok na chaka miel magi tim pite. Koro ng'eni bwana lepani timana nikech miel gi sweating. Kaluwore gi body mane be Nyasaye omiya. Bwana ni kathin. Denda ma inborn. Amwomora bwana. Inborn. Bwana 93 bwana. Mani nyathi. Bwana ni toto man. Mani nyathi mang'eny. Kich anonyola 72.
kata sama koro rwako guti ni pod yomba Omari. En onyuola 72. Okay, koro kana dhi kanyo endi samana ka jogo tugo chieng' moro uma besemendo kona ne ja ongengo ne onge mana kaka jotugo josungre ne leaders. Koro jongengo onge to Omero yudo ka jaro mitafwenyo no mi ongengo nyesachiel. Tengo. Ma ing'eni thum obiro ewi uma thum mara iri na iri ni. Ongengo mana goye mano miyo thum no biro ewi uma mabe koro wera iri na iri mabende thum no bende biro created kanyo gi match mabo tere studio mogole. Apenji. Duoka chien matin. Iwacho ni thum mouma basement ogol mara iri. Iri na iri ni. Iri na iri umbera na iri no mama. Kalandori tudi umbera na iri no mama. No mana le moga pile kinyi gotieno. Umana le moga pile kinyi gotieno. Omari. Ala moje hava wono sibo miya ngetna. Ngetma. Ala moje sae wono sibo miya ngetna. Bako ni audo mera. Tokale ronya sae ma winjo. Okwedo joga dongo miyo ni no bera iri ni mama kalando riti odi obera iri ni mama jadi yana bueno rumo mana ring pang kori wacho ni ongengo no bera created kanyo mana same go ongengo de tugo stukia ni to nyeni to jatela ngati mo kare pok no go e nyaga mana ka kinyo ni thum gir juogi pok ne giwinjo jotugo te pok ne winjo koro opoko gino bira kanyo to koro kaka olose brief no kiny ka wane shed to koro medo ndike to be kaka gol to airi no gol mafani mali ok en thum moro many molosi ni ga thum mar stage kanyo chieng' mana kuongo go ngenge mani ma koro mo basement no era sasa madhi kota maka jawa ng'eyo nikech ajaro wiyo ok nyawil gi gigo koro style mane pod akia to sani ting'ena nyalo goye mada obuolo check. Mano. Koro kanye kama ne uma otemo kasa pile ni makoro uma ne wang'iyo koro anyise ne bwana ka in jathum to in ka to chal mana gima be koro an gweng'u kocha but kaka ing'eyo ni jothum samoro mandalo gi uma no biro base koso no ng'eny ga koru no biro base to 2011 no biro base ka dongo bamoro ni smako Osmako. Koro kanyo ne wadhiega kanyo watemo matin. Koro anana tema ni. Ma uma koro noduogo bedo your personal friend. Friend ma koro anyise no bidal. Ng'e ka jothum sama gi happy ma pod ginene no kata ka ng'ato go bes kamoro. Kaka giteseka ga batok ginyal wacho. Koro ma kane anyise ni bwana bika urudala. Biro ga urudala kopono. Ka gibiro. Omera boku rabon gi rabolo bwan jothum doko ja kuyie. Manyiso ni host ga nyaka basement. Sama no base kadongo. Sama no base kadongo ne oka yie no denyo. Yani okonyal nyisa bat king'iye. Oteseka. Kaka zani kora teseka ne. Tiwacho ni Omari chienchami yeye nyamokuongo rwako gudu. Tasemanyo tiloso. Tiloso tiyudo. Iloso tiyudo. Koro biro to mana kamano koro dhi obedo siep na sene gene ja piano moro iluongo no Omos wuod ngere en muofu. Okonen to go piano. Omos wuod ngere go piano to konen but Omos wuod ngere pod en alive. En kanye sani Omos? Ok anyal ng'eyo jomotiyo godo sani but diere no kanwa were kachaka weyo wach mar ng'ama nyalo yudo no Omos wuod ngere manynago uru okonwa ne ing'eni nitie ng'ama nyalo bedo gi talent to jikia kaka Omos makori wacho ni ati ogo piano to muofu ne. And then Omos nego gimoro amora kata chako mana ne ogina koko kono obwogo nyawasi. Obwogo nyawasi lelelele obwogo nyawasi mogere yo alila omondigo mora kidwoke dho Kisii ng'ina yudo konya go kodi kulawu maber to Kisii mama mulai kira mama mulai to ngeni sama koro ing'e club sama point time mar club ing'e gimoro amora ji mielo gimoro amora mit creativity be biro mang'eny mana sechego koro ng'eni omondi nego gimoro amora kata ise mana ne ayo le mama
mano mondi osegoyo koro to en muofu koro talent and talent mane gima datem jiwo godo joluowa aso koro bedo ni ne wan gi basement kanyo adhi pile koro ka basement nowuok an achaka wera gi weche mag thum go an koro kadhi nikech nano ni pod atin jonyuolna bende ok dwar gini ni mondo asom somo makoro achaka dhi adonje kanisa wa mar Rocha Saidi machaka bedo janabi maratari ma koro by the way nyinga ne ok en Otuom Polo nyinga ne en wuod anabi mane mar lemo koro Otuom Polo ne ma sama ine lemo ni bigole thumbe moko mapako jawar nitie ariyo YouTube kanyo achiel ng'wono Nyasaye to gi piny duto lakini mago koro sani nyakore moge ka podin kanyono endo hamero paro ne wan ka ende go Otuom Polo jago mono matek kabisa man en osiep basement mano omiyo juok thum mar Irene aere obiro kachacha endo konwa kaka ne en osiep basement mano bedo kode obedo host for some time ka basement ndalogo eko wan kaende nyinge iluongo ni Otuom Polo ma bende oseonjo nabi osebedo janabi for some time koro gima penje janabi ang'o monogole e wach warruok ma koro duoge angla ka nikech angla ka to koro wang'ao papatige ne kama ok wadwa tugo ang'o goli mane lamo kumichame sadaka to ji winje maber to ji dhi chamo ngima ang'o miduogo ne angla ka ne an janabi to aduogo wangla ka koro bang' kama asegolo gospel ka to koro ago kwana ne tich mana tiyo bende nodhi okethore nodhi okwal kama natiyo an fundi mar simu iloso electronics radio woofers go koro kana asetieko course no koro natime to nodhi okwala masinde ga te ma koro kata ka ng'ato kelo gimoro kaka nyachako lose koro ginego aromo e customers maga koro anyiso ka adhi alora kanyo mondo ka gibiro to giyuda ok ne giyuda to ok nyalo loso koro mano dhi chalo gima ketho nyinga koro aparo nikech gika koro ndalo mini loso simbe ni emini jalamo maratari jalamo to naloso simbe adwa aparo koro atemo kwayo ji kony kamano bwana ji bani mawach ng'o ji ok dwar ni ber koni bwana ijalemo bwana kor kuma gige godhi dong joro kor kuma gige godhi mondo idhi omi bitigo bwana we chandowa koro wacha ni ro nitie gi time ne but ok anyalo kwayo ro mondo hiny ng'ama okwala alema ni Nyasaye kiyie kama ne yor konyruok ng'ano to golego to ka ok yor konyruok ne to tim kaka ihero nikech ing'e ni Nyasaye ok inyal force gi timo gimoro to bende ok inyal kwayo Nyasaye mondo oneg ng'ato Nyasaye kwayo mondo okony ji mano gwenyruok mane chanda kata kana lemo ni ng'ato nyisa ni lemne chwara cha mondo riemb nyieka to ing'e ni nyiekeno nokwong kelone nyisa ni mano dhi loso odu kuchocho no gik moko lemo ayeri koro gik machalo kamago luwo gi dhano ratiro mare ma koro miyo samoro nyalo koso bedo osiep ji mang'eny nikech nitiere ngima moko ma ka ng'ato chuno to koro ok nyale koro natemo chuno ngima na lema naneno ka gini dhi keta e mayo jotuo nikech alemo to kadok dala to anana kamano koro bwana jawar cha ok be mana ng'amo yieng' be ma koluonge to beto winjo in gi power mar luonge koni bwana nikech an talented gi thum adatema neno thum cha to nan ga gwangla mang'eny mane ang'eyo kata thum moro nitie mane waloso gi basement to ne ok ogole basement to kapok ogole nikech mondo koro noduogo lima dala kucho tek nikech ne gi calls ng'odich mano ka koro osehit koro natem manye jako maladich bwana par samoro mag sach go simu ing'e jowangla kosehit kawaida jowangla kosehit mano jowangla mosehit gi oting'i nyaka papatigi ni kusehit kwase nyaka an gi wan girigi danga yanyu live manaye ange kutema en gimo en gimo sebedo katimore ka kuom jongla wa mosedhi mbele to ok wang'eyo ni wambe chunyno nyalo donjo no nikech ng'eni ng'ama dhano ikia kata ikia gima kiny and then koro kane wasigene go ous basement koro kane be odhi to tho koro kaonda otho koro kotho koni
Chum ni adhi abudha lemo kuno. To koro kaparo ni okanya teseka na lemo. Gini biro keta e mayo jotuo na lamo negi ro wacho ni miya kia diel mondo ka koro kia ro wacho ni gol pesa. Ngeni ngami dhi konyo bonge mano nego beno oro ni fare iya ka bondo ti adhi lemo bondo. Yeah. Okay, are you getting me? Very clear. I'm getting you very right and clear. Wuok ka bondo ti adhi lemo bondo. Distance no is very far. Ngani ok da oro ni fare ok ni rono se biro iri mondo dhi konyo. Eka kira dhi bondo to en mutu. Koro in short koro nakoni okanya teseka ni wacho ni lemo ka ok mi gimoro. Yes, lemo miya eno kanona mana mwandu ma Polo ka chieng' adhota dhi yudo mwandu ma gik matimo go kanona mwandu na Polo. Mar penj ka wuolma. Akone bwana watem sake gonga nikech an talent gi abiro talented e gino. An gi talent no to kanya weyo nindi. Koro akone watem gi gino. Koro kadonjo thum ka bina atemo tutura gi jothumbe gi mondo mi kata ng'ato miya kata keyboard ne moro moti mano osechako chon to we adhi aloso achago. Ngami yonge marirasa. Koro apenji ne. Koro akoni adhi anyiew keyboard na achak gini. Achak gini katugo to ng'ato kona ni bwana dhi record thum iwer maber bwana. Dhi record thum. To nyako moro nitie iluongo ni Lensa. Nokona ni adafandi e studio idhi wera. Aparo kaka dawero Lensa dakoni an talented. Adhi mawero Lensa e studio moro iluongo ni Master Studio. Koro Lensa no ni e YouTube kanyo. Koro mane kaka nachaka winjo ka gija cha. Lensa no support matin koso. No support am. Koso no koso pengen nitie jomoko mabe walo. Moko ni ati were kise were. Demo lalma mang'eny. But Lensa no support am matin gi pe studio. Koro nakone ni no need. Keche an madwaro mondo awere. To yien koni akare chul na studio kona ni okay miya duration matin duration ne ok owuonda koro adhi a record koro nikech ne ok wawinjore no chula non gima koro noneno en mano timo. To koro Otuom Polo ni weyo lamo kaluore ni ngima ne tek to sadaka ne bit chuok ma koro donje jawe ni indi. Okay, aduki chen matino marinas. Kaluore gi puonj mana kale ka donje dolo gi nabi nyoko yiena mondo mi akaw pesa daka tigo deora mano puonj mano mi akanyo koro ne ok ayate mano nikech dolo manorwaka e nabi no puonja ni ochalre gi kuong pesa mar sadaka onego bene miyo jomo chando kata de moti mano message no dhine jolamo gi jodolo makoro ni nya choko pesa Otuom Polo atero ne jadolo kata jadolo mowuotho goro tamiye koro ene monge kumotere kata ero no chamo nitie age mar jadolo mako chamo kata pesa tonge gima te but with this my age ka chamo sadaka ta inyora nera koro mane omena go kwana koni at least adhi gima ka fight for ka yude kata thin pen kamano. Alright, ne koro mogi kaka winjo no endo ma indi luongo ni Otuom Polo. Otuom Polo mano joma nyiri owacho jago ni endi en jago mowar kabisa mong'eyo Mungu chakruok nyaka giko mar muma lakini gisani to en ajawa. Otuom Polo ajawa ni donje mondo mi iyud gimoro matin but gisani dang' wach ni ajawa chuli makoro idak maber ga jawa. Pod adaka marach lakini ok sana manyalo koso kata gima chamo kaka ne ndalo cha. Shwa adier Omari na twenyero bwana inyalo bwana takono jopiny gini live bwana ok inyalo lemo gi kech mano wach marai messages gene godonyo ne jodolo kabisa iket ng'ato nulemo ichalo ng'ama nigi dhako to kaso ng'ama isoma ni walemo ruoth romo for what bwana kalemo kanyo weri bang' na wuoge jolemo gi mang'eny wadhi mbele hata donje lemo adonje ajawa the world ka ajawa ni koro wachwako nikech eto no en juo ka gimanyero in ng'ene kala iwe achien gimanyeri we chien iwacho ne sani to podi daka marang but kaka ne chon kaka ne ine lamo kabisa. Eva duoki chene ya. Nalibini lemo, nene ndo nyaka kwenye.
Kinywaji ni Sato kinyane ndoki. Jadolo. Ndalo muru pokiroje. Cha! Sichi moko no dhia motuo. Makise lemu ni tika kana mente chwado nendo. Omari apani ielewa maber. Ayudi. Koro wechana. Gima nyalo iso jopiny kanyo en ni ung'eyo life mar dhano. Koro kase wuoyo itiga kaka life mar ing'e ngima dhano. Okay, Otuom Polo. Yes. Adware okapenji mang'eny ngene lamo koko adwa nwadwoyore mang'eny. Okikone ni to ing'am masane chon niluongi ni JJ kata OJ wawacho ni chon niluongi ni iwacho ni nyingi manyingi en ng'a? Kevin Otieno. Okay. Koro wawacho ni chon niluongi ni KJ. Kawuono be pod iluongi ni KJ. Manyiso chon ni in Kevin Jalam. Kawuono in Kevin Jawangla. Jathum. Kevin Jathum. Yes. Sawa. Koro Kevin Jathum. Mano yae Kevin Jalam. Gima penji. Eni to be Kevin Jalam nene gidhako. To kaneno Kevin Jathum. To be koro nego. To kopo ni Kevin Jalam ne ongego. To be Kevin Jathum nego. Tijiri mang'eny makoro ng'ika ne ng'ama nyako share this, tag your friend. Idwa winjo kaka koro sani ma Jalam roka pap no ana kare nene kare watch. Okay awinjo. Nene ji watch. Okay, Omari for sure. Asipanawa onge kod dhako. To kanyal explain reason mang'eny momiyo onge gi dhako. Yes. Di wacho weche kanyo kiluor. Dong mana tieko kanyo dong uru kamano. Okay, Omari nitiere stress momiyo onge gi dhako. Ne antie gi dhako. But onge gima lit ahinya ka jonyuol dhako nyako biro omo nyako iri ni ng'amo chando to nyari yo e par jomoko. Kona kono gini pesa gima gin go jomoko dala gikono. Gifan wago mondo wadag godo gi nyargi ni maber kik chandre nikech ata chandora to biro yudo ng'ama chandore. Koro ng'eni kanyo family mane nyalo bedo very nice. Joka jomoko rado gi jochan. As jomoko konyo jochan mondo dag maber. Mana wacho ne mano motiekore. Koro ne gikoni nyargi ok nyar dak dalawa nikech ng'eni kidag ng'ato to kigoyo kitimo nguda kadaka iketo pischa. To gima koro chando jonyuol ne ni jachan te to yie dak kodi mobimo gole gi thuon makoro embe jonyuol ne ka odhienge gi pressure. Nogolo chunya ok wach mar nyombo makata sani pod ok adwa nyako. Barke mi ata nyakawo. Mana boye dak gi ng'ama chal koda kama. Konga explain ne kaka. Iko explain okay. Yes. Oh, thank you for accepting. Otherwise pesa ta ongego. Pesa manyo tiyudo. Alright, mani luongo ni Otuom Polo. Otuom Polo ni kachicha YouTube mare luongo ni Otuom Polo. Facebook mare miluongo ni Otuom Polo. Then nitiere account moro ma ndiki ni King Kademba. King Kademba. King Kademba no mane nying monego be natiyo godo e wangla ka. To koro nying mar Otuom Polo cha odhi trend ma otamo fans na we. Koro ibiro loke. Tere ka Otuom Polo ni nobiro ngeni. Okay, nying mar Otuom Polo ni kaluore ne ing'e jongware gi joksi. Yeah. Koro jongware gi kana lemo ne gito ne gin gi changes moko. Sana gima chando jongware ahinya en gwenyruok marudi kaka jongware ng'eyo. Kose ginene oko koja kuduoka mato. Jam gi dhako kia ng'oto ka dhako weni. Koro bana japolo dong inya konya bwana. Takawe kamoro takonye to gima namoro gino ni kata konye to siri ne ma oparo ni lich no. Ok ochako winji kamoro amora. Yeah. To chiegno bende yani ono no neno. Koro ne gichaka ni bwana ma Otuom Polo ma koro ok jalamo. Ma koro Otuom Polo nikech bwana wan osetuomonwa Polo. Ewana wuondi. Dongu ywaka na mau customer pile. Bwana Otuom Polo, koro Otuom Polo no en jongware manochaka an Otuom Polo. To dhi ong'iyo mo trend ma koro kane adhi kate Facebook kan online. Ne Otuom Polo. Mochuna nyinga mar Kevoja Kadongo cha. Naloko. Kevoja Kadongo naloko ni Otuom Polo. Naloko account na ni Otuom Polo. Koro ne Otuom Polo kamano. Otuom Polo. To Otuom Polo power ni be podin go minyalo lamo ne ng'ato ngech ng'eni gini en mich.
Koro sama in gi mich mar werni midonje ajawani debed ni mar Polo cha nodhi masani koponi eti ilemo ni ng'ati nyalo matuo mokube Polo bor kori marani. Omari bis sani binyalo perform e kanisa okinyal an pod anyalo perform e kanisa. No, ana perform. Kanya perform kanisa nani? Wana Roma in godo moro mar okinyal. No. No. Let me tell you, those people that are watching, those people that know me from home and any other place will tell you that I'm one of the best praise and worshipper. I praise, I do everything. Okay, let me tell you something. Do not see me when I'm vulgar, maybe on my dance or maybe language, then you take me that way. No, I won't tell those people. No, there is a certain time that you are doing something that you are used to. Okay, you get it? Koro kamikel ne mada nyisi ni gimoro nigi time ne kaduoki godo penjo mipenja cha. Okay, kadhi e kanisa to jo kanisa nyisa gani Otuom Polo perform nwa. Koro ngene ka perform yani anga power no pokolal. Ngene ke mako microphone kamate chaka pako Nyasaye tineno kaka kanisa chalo. Kata otho kata en kanisa migo mirembe to jolinga. Tinjo kan tiere change. Matene talent ni cha emirito mondo chiew talent mag joka mich mag joka. Koro yudo ka poda nyalo perform e kanisa masawa. Bwana kata odoka performing mar bull mar joroma oseronjo roya wanga oseronjo olemo roya mano pod baburi cement galvanes mabe nyororo ndiga gere freya jolamu wena yawa pole mago mana fans. Koro en pod en gima nitie. En gima ni kata mana power mar lemo mar timo uno. Nitie gima ketho gande mich en mana ni kakori donjo ni tiyo tiji cha. To idhi jwange. But ana rito mich nano nikech ani mange gima mich mar ro kelo kuom. Dak ro kuom ano ani mange part mokonya. Okokonya sama go thum. Okokonya sama dhi e yore na. Okokonya sama apuro. Nitiere time mar ro mar Nyasaye konye ng'ato ka ng'ato but koro nikech arito mich nano. Nikech ji koro ng'eni macha jawangla koro ko ng'ata okonya dhire ni dhi lemo na macha jawangla. Lakini kitemo kiyudo ka podi changa lunga jawar mos kagima kwanga fulo ne richo na mondi kagima ok na fulo ne kagima kwanga fulo richo iwuoge jawa ma nyis ruoth ni ma chwechni Nyasaye. An ng'eni mobiro ira ni to kanyal konyo. In ma chwechni. Misim ne ji achiel ariyo adek mono konyo. Obiro ira ka nikech in. Iparo ne ruoth ni baba. We paro gimitimo ne Lazaro. To ruoth go wiye ni. Tomato ko Lazaro koro. Obiro nikech yie mano neno kitimo ne godo Lazaro. Koro en gimoro ma Nyasaye wuoyoga wuoya mos. Nyasaye en ng'ama winjo wach. Ok dhano nyalo kawini aro onge ro rumo ngaja go angala kan but gino to dak en mana ni kakirito kata mana jalemo malemo itira tabias ge moko manyalo miyo ro nok dak kuome makata koro lemo dhi gi ji to gina jodolo jonabi moko makoro ketho nyingi jodalo nikech otimo gima koro ro kokelo timo gima nosekopo kuom ro ka ro timo kode koro timo gi pache. Right. Yes. To koro jatich ruoth ma sani to ni Oangla iluongo ni Otuom Polo mwenyewe. Yes. Oangla ka to koro katibire to iyudo ka en field monjawre. En field ma ji wacho no pong' gi chode. En field mumarige ni miele miende maricho. En field mumarige ni wache weche maricho kabisa. Inere kaki manage mi maintain ro to ajawa kabi maintain kichingina ajawa tutingo ngato no wajone ngato wajone ni awalet naka kongo tudore gi chode lit naka kongo me akalo doda mani luongo ne Uda Jeni mundi longle Uda Jeni jara jasa ko bando ine kaki manage mi maintain ro pududunga dunga kuomi to zianda be runda mbele ni kongo be usa ma kendu za mori chungo ni waiter yes. Ngato dwaro kongo kacha. Yes, mano timore. Okay, kika opachi kete sianda ma winyore mbele ni no. Roka ka ko.
Ro kaka kore okoriti. To ro bende kata wei to kinyanyisi no sino wei. Okoriti. Bang' ndalo moko manok ibiro winjo ni kiching moro temo kata lemo winjo gi chaonge. To kawuondi ni koro ni kago angla ni to kata ka dhi nindo da to kalem. Nyaka lem nikech Nyasaye matimo no magi. Koro nyaka sami lemo nyaka winj power ma Nyasaye biro go kuomi sami lemo. Koro ka power no onge niso ni kare sami ina jawacha ini keto pachi e sianda mawinyore, keto pachi e kong'o, igombo, kiang'o, ikachalo kamano. To joangla mosedhi mbele makoro to idonjo machunyi gombo ni ibede machal goge. Joge nigi mtoka. Joge jomoko nigi sound gi. Joge nigi jo picha gi. Maka gidhi kumoro to chwado gi mara. Yes. Sa. Ei gik mawacho ga ang'o ma in go? Okay. Duka ni gine mano kata onge gimoro mare miwacho. Gik miwacho go endi antie gi sound system. But okuduong to ywak. Ng'eni sound system tinde ji oketo ni macho pang bese saboro. Ema gichandingore marach. Ng'eni power amp magoyo bese 4 makon. To power ok nya goyo gite. Power machiele manyaka go makon ywak to ywak machalre. Ayudi. Koro ei system kanyo ang'e matut. Nikech an mana kuongo kelo system mar transistor gweng'wa ji diere mana ji nego ele gauja. Koro an mana kuongo biro gi transistor mar auja moro ma en koro no ywak maler makama yawe ne en. Koro ne ji penjo ni 2 minutes. Mo biro mo koro chak loso mag jwa kali gi makoro donjo makoro tinde wanyiew PV 4000. Koso kanya morni ba. Iweya? Batan kodi to kitama goe. Koro tinde ji nyiew nyaka PV 4000, PV 200 iro ka ji koro gomo mamid. PV 4000 eminya go best to nyaka gibed mang'eny ka ginyalo go bases kata 8 kata 12 kata 16. Iwinje electronics kidonge deeply anto kore weya deeply awinjo kuma CD gi PV gi SBB gi GHC CD opogore gi PV power amp PV power eminence kapa gikachalo koro mano speakers makoro gigoyo eminence kapa nyakora boge podwar kae digi koro an gi system iwacho ni in gi instruments mag drum set to gi keyboard achiel koro kanyalo gombo keyboard ariyo to nyaka kwa maka ng'ato komi ata achiel ane mang na bi wang ne rebe ka gimi duoko ni mana penjo sani in gi keyboard achiel kadang miyo moro wuog piny kaka jadolo odwa miyi keyboard machielo in kaka jadolo de wachang'o miyo no wacho ni bwana mi adwa na mi keyboard but ok ni miya omi ka zimbi neno kaka tema chene mwang'eyo asto mbele koche mwakalo evi kalo ko koro wacho ni keyboard tami to kaze mi imbe ne kakigona erokamano itima ng'oti jadolo to robo kidwa nothi gong bionge ko Awuo na keyboard akaka keyboard dong aonge ga keyboard achiel keyboard madwaro kaw keyboard ok tek Omari konya guguti no ya mwani na konya guguti golo gudi meya let nane kogo tudore gi chode ikori miyo to kowacho ni omi atutem ka miyo guti no monda yisi kaka kaw keyboard erokamano koro kisekaw takuri riyo kikwi wil Nyasaye ogwedhi kora muga jwango pek moya tai koro kisekaw to kisekaw kikwi wil gi jimuno koni embe dongo kona ni mondo ambe koro ane kaka gone erokamano bas koro erokamanda ni ema miye koro erokamano bwana wuoki ang'o miwalo koda bwana donga kaw tagone ni erokamano Nyasaye ogwedhi erokamano tiende ni bwana kare kora neno kipanjo ni gini wakoni maber miyo moro wacho no mi gini kasu chodoru kode Omari mano to koro badhi konyo jowa kako biro ni mondo konygi e yor lamo kata kopo ni an gi shita moro be Nyasaye winja paro ni bang keyboard bochako singo ni gari koneno kaka miye gimo dwaro no ochako singo ni gari kaso chako koni ni dong Nairobi be ni kona ne kombodak
Omari dong aduoki penjo, aduoki duoko no dichiel to atiek. Omari, please inbox me. An gi simu mar touch, inbox me. Anyway. Mano de kao. Jalemo se kao. Mose biro inbox. Mari inbox me. Jalemo ne be kopo ni piano. Gibiro no timi no timo ni extra mai ne mige mi gari ko. O kadhi nyew ni gari ka Omara ne timi. Okay, excuse me. Anja jawa. Jalemo mane mi wewe. Ya Belinda nyar maro. Aluongo nyara maro Belinda mama. Semeji beren. Ya Omari ganyero tawe. Oye. Aja. Jalemo mane. Mi wewe boy. Otuom bola moro mera. Ave mora bwana. Taero joma wacha dieri. Yes, fact nyako. Inena wacha dieri no. Ingene manyalo miyo ketho rekodi. Ana wacho ga pile ni na chwanya ga chwanya. Ana neno pile an akono ga ji pile ni ji wacho ga ni an keno kadwaro mama ji wacho ga interview. An interview moro madhiye ka ngato penjo na ko na dwaro nikech an nadhi Nairobi manyo pesa. Kopo ni ayudo miyo manyalo miya pesa no tema manyo. Sawa. Inyalo chope Polo miyo ni kare giro no kricho. Ok ni ok richo. Polo kuno karo gi onge. Kusi wadongi kwa budu. Ida ne yudo chien kule. Ne. An B. Akono ga pesa pile ni pesa yo minyalo biro go. B. B. Pesa B. Ka piano nyalo biro ne Otuom Polo jangoma monda perform go. Piano B. Ana se chandra mo kato bar kopo ni inatagra ingeni in nyako maonge kore kata man go tok dwa golo. Weri ginge bana. Stay away from my life. Adwa ngama golo mayom maber kabisa. Adwa win maber. In fact mane to madhi golo next. Na golo woche ke saji kore ni ai gode an na wacho Otuom Polo ni rogoni baka. An adwaro yana manyo dayo mor nkech ni kona ni jok madego ema timore nade ema treat ga jiwer. Koro kasechaka golo gino kendo ni oyanyo mon ni de no ka wacho na dwaro dhako na wacho na dwaro dayo yani ngamo oseti menopause. Koro ingama menore koda mbui ni oti ango mi aluongo ji ni dayo ko kedayo ya ngima na wacho na dwaro dayo. I was very specific. Gima na dwaro. Wacho ni Omari manyo dayo manyalo chulo na ot. Omari manyo nyako manyalo chulo na she. Warka ni ko Otuom Polo bikaje cha subscribe. Otuom Polo wasegomba kande. Adwa ni korikone jopiny gi gimidongo minyalo wacho negi kapok wakall it off. Ananeno ko piny oselel. Okay, banka nasebedo gi duoge lemo machaka we lemo ka duoga jawa the world ka. Ajawa kora duoge 2021 kaba botho. Kora ngina chaka wito ba wacha nikech ba wacha ni gino na ngeny kuome. Koro kaba wacha bachaka wito machaka neno shida saidi bang to neno. Geno dwa rumo koro kabisa. Na dhi kagima koro dwa rumo makoro zaidi. Kora koni donja jawa. Donja jawa kaka se donja jawa koro sani ngeni ana jawa to wan dong mana gi mama jani. Ariyo. Bwana. Koro life na antiere gi mama wakende bwana osenindo gi tuo mar kansa. Mos. Antiere go wete na ariyo. Wete na ngeny lakini monyuolwa godo gin ariyo. Go father ne jado to bato Fred to koro wade gi babu to bato mane dala. Wajo kadongo. Okay. Koro brothers ga ngeny but monyuolwa gin ariyo luongo na boy go keyo. Ging'eny ti odhiambo ti uma jogo thoth. Kiwinjo thumbego ka wero gi winjo ni yuoro Otenga bile. Yes, Otenga no mera maduong' embe no senindo. Mos. Jaode modong' kanyo endi Omari nyabiro. Bwana most welcome in Brona. En gi pesa. Ok apano nyakosa chicha. Kone nyama biro kore kono koro kadonjo. Riambo ichandori madise donjo kanyo. Okay. But inbox ani wacho ni ambe an gese matrach ambe inbox. Inbox. Koro gisani ane industry mar Wangla. Ago thum but
I respect all people. Bwana kusakata kiso. No, you are just okay. I respect my friends. I respect my fans. So mostly I respect jok mo respect. But katicha ya to poda respect. Okay. Kaluwore gi industry mantie. Ngima ma asedago. Yeah. Chuna ni yaka respect each and everyone. Yeah. Inotimo nonro na matut ang'ama okwero weche madhi gi koko. Mos lero magi kiloso koda gi mos gi nyiero no nyiero go mari. Kaka ko wanyiero. Kati approach gi gima rach bwana gino wabiro timo nikech approach maber. Gi nyiero gi mo lakini kibiro no Otuom Polo mano dhi kondele bwana dhi report ka polisi mabiro dhi gi koko kamano. Ero kamano koro mostly naero ga base e bache. Naero ka base e bache no chwanya gi jomoko weg bago. Koro ne mostly ok ahero ga ahinya kapo ni ok an gi ng'ato winjruok maber monyalo timo kaka wawinjore to onge tiende dhi. Koro an inyalo manya namba na 0704048175 0704048175 tiyuda. Kiseyuda ti ipenja kaka idwa notim, kama idwa nadhi perform nie, gimo midwara, gika chalo kamano. Koro tich to watiyo. An gi jotuka. But gin jotugo mane waketo godo winjruok ni sama tich onge. Ka tich nitie. Okay. Koro nitie kaka watimo ga practice. Samoro watimo practice live. Kamano mondo kik ng'ato wiye wili gima otimo. Koro aja wuotho ga an Kisumu. Samoro Nairobi apani no ne Ramogi chieng' moro. Kane wan tiere gi musika band natero Olik osiepna. But ambende very soon abi Ramogi. Wabiro chwade maratari live. Tamu maesa. Okay, live band wagoyo. Okay. Kiwinjo kwa go live band to kendo koro chak mit moloyo recording. Mane gima thumbe ga godhierago. Bwana ibo luonge live band achiel. Nya onjo ni moro kamoro e kona kamoro kacha. Kiki kon joge. Kon joge. Kakon gi. Bwana ibiri ti bine chien kineno poster na online. YouTube an Otuom Polo, Instagram Otuom Polo, Facebook account moro ntieno Otuom Polo. Tie moro mar ni King Kademba. Koro King Kademba ni e band mano luongo ni Kademba International Band. Otuom Polo with Kademba International Band. Agombo ni chieng' moro bed international mak mana ka un fans ga kochakore go Omari. Hello Omari. Ndonge mumia sekele ka bwana. Ipende kile ka niete ni wuoyo kodi koka. Ine mawinji. Ko mano tangono. Koro ge fans ga mamoko ku supporta chieng' moro bede international band. Koro en mana request ma mos ni kuyie. Kiyie ni nyalo bedo fan mar Otuom Polo. Okata mora ni mondo kik ibed fan mar ng'ama in no nikech embe ene an. Kiyudo Fredi Jakadonge yan, kiyudo Inda yan, an ema jalamo. Ema jalamo Omari Nash. Omari Nash e opondo sak. Te simi Kenya. Te Sukari News. Kendo simi Kenya Sukari News. Koro kifollow gigi ibiro yudo ka jathum mawacho ni en jasik wadgi. Mano jathum mofuwo mapok owuok modhi otiyo oko, pok odak, pok othagore. Kise thagori mineno kaka wan gi Papa Tiyo Omari Nash machalo kamago. En ng'ama kuromo. Kata jathum mokia to ng'ato nyise na jathum. Ose accept no bedo friend ne. Gima koro biro pogi gi ng'ani. En ni datimo tim moro manyalo miyo masira maki to biro miyo iluongo nyinge no Omari gine motere. Koro kiwuotho gi jathum wadu beda ng'ato ma mpole. Idhi adhi kaka ji dhi we bukore ni koro ini chaki wuogi pachi moro opogore gi mar jathum. Right. Miyo koro kiwinjori jathum. Aparo ni messages gendi donjo nu maler un jathum, un MCs gi our fans wa. And then kain fan. Beda fan. We bukore ni bedo fan mar dhi temo
the time kuma Freddy goche. Aso ni Freddy kere kato bende gima giwero onge jok magone gi gik moke magone gi mamit. Koro wano mielo mana beat. Idhi kuno maduogo lando Freddy. Koso mar dhi mielo Freddy. Fans wabedo joma beyo tafadhali. Fans. Wabedo joma beyo. We bukore ni dhi kuma Otuom Polo we goche. Tikono Otuom Polo to wernde. To jokoro players ge makoro. Go chuod. We dhi lando gino. In kaise biro miel. Tiek miel do gi yue. Chieng ma ng'ato machielo chieng miwinjo ka ema jalamo gocho. Dhia ok ni kise dhi godo ni ema jalamo leya gimo wero onge. Ko gi jok mo dipo gini ema konye nade. To in pok ibede industry no. Giming'e keyboard onge. Giming'e ng'eng'o onge. Giming'e jawa onge. Microphone ko mi. Iwo kod we ng'ia cheto. To dhogi nyalo moko. Makata wer kama ichung'o nyalo tami. Inyalo tetni maluya makinya kesiendoni. Nika. Koro. Uwo. Awuoyo. Koro in kidhi dhi miel. Dhi miel. Inyo kasa ma chako kacha na kuni an kana dhi kabisa men na miel. Gimo to anen miel ok na miel ni mondo ginene ok miel negi stage. Amiel e fan an fan amiel. But miel no omiyo sani koro jangoma. Omiyo koro sana jangoma ntiere kata gimoro ma loading Sound City Studio gimanyien. Nokanyal wacho sani okanya kata ngeko. Nyakwara moge waduoko ni erokamano ahinya ing'at mono ni kanyono endo kendo wadwa kawo thuolo ni endi mondo akoni ni idhi kacha YouTube mar Otuom Polo subscribe idhi gik mwacho ni gote follow e Facebook gi kumoro amora. An mawuoyo kodu ne pile ka pile makelo ni chenro ni iluonga ni mcomarinash dhako ngudi ni gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Omari chieno jamone mbele wan chieno mwaneno mbele mwayoko. Omari the truth matter. Agoni erokamano ng'at mono ni kanyono endo obeduru kendo next Saturday sama chalo kama kuma chalo kama but ki ng'at mopogore. One-on-one Super Sato every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Japeto, bendi winjo kaluongie. Winjo ta winjo kiluonga gimidwa na tim takia. Japeto marwa japeto, bendi winjo kaluongi. Winjo ta winjo kiluonga gimidwa na tim takia. Nairobi kato nyiri pecho lakini biro chami. Mano pesa na emi wacho na kusomari moro takia.